Report mar kaka weche dhi nyime e county ka. Nyocha wakwayo report mar kaka wachoko osuru bende e county. To waneno ka osuru pattern ne dhi kama. Ok en pattern ma koro ing'eyo no osuru mwachoko kaka county ma Homa Bay en pesa di. Kaluwore gi pattern ma dhi kamani, to kendo osuru dok piny ma koro ok inyal ng'eyo no osuru ok choke koso dhi kuma nade. Mane momiyo kawuono wabiro kendo wawacho weche mwawacho gi ni mokwongo chakre kawuono kuom ndalo 15 mabiro onge osuru mibro choki e Homa Bay ka. Waketo gimiluongo ni tax holiday. Wakwayo ni jochoko osuru, wawacho ni jochoko osuru mang'eny gin joma beyo matiyo tijgi maber kaka dwarore. To nitie mamoko makoro joma richo makar mondo gichoko osuru mondo giter ne sirikal to gichoko osuru to gibarogo. Wakwayo ni jochoko osuru te kochopo tich adek to ng'ato ka ng'ato bi gi gigene mag tich o report ne chief officer mar finance e headquarter ka. Mondo jo Homa Bay otim ohala kapod warieyo kaka wadwa ni wachoko osuru mondo osuru mochoki ochop ne county ma Homa Bay kendo kik dhi kama chielo mora mora. Waketo komiti mabe asefulo nying gi ma iluongo ni Revenue Task Force mwadwa ni ndalo gi ong'inwa ni ere gima timore wacho osuru ni to bendo ere kaka inyalo rie wacho osuru ni. Ka giseduogonwa gi report ma wakwayo, wabro rieyo choko osuru mondo osuru okel konyruok ne japiny machoke. Onego bed ni kichoko osuru to chiro kama iuse nitie gi cho. Kichoko osuru to wanyalo yudo pesa kata minyalo chulgo basari. Kichoko osuru to wanyalo yudo pesa kata minyalo gergo barabara. To kwa choko osuru to kwane osuru no to mano onge gima watim. Omiyo thuolo ni wamiyo jopiny mondo bedi kok choko osuru. Kotieko ndalo 15 wabro duogo gi system maler mar choko osuru mondo osuru moro moro mochoki okel lokruok ne wan kaka jo Homa Bay. Mano e statement mane an go kawuono e machiwo kae.